Oimore nyakoro moga juang waka thuol ni mar wakie chenro ni mar Oimore ka entarika pago chiko dweno mar 12. En kinde makoro ji madwani mondo mi olor ofise mopogore opogore mondo bi oyue matin koro pango chenro magi. Na fue ni thoth gi oseloro. Apaya ni nono ibo maka. Nyiso ni ji koro sechako dhi e nyasi mar sikuku, yore mag wuoth bende samoro chako bedo modiyore, to nitiere weche ma bende medo miyo piny Kenya bedo kaka en. Achiel kuom gi gin weche manyien ma koro wadani mondo wakel ni nyikora monge weche manyien mag Oimore. Bed koro nyakora mga juang to magi e thuond weche. Wewe ambayo inasemekana kuwa ni cousin ya yule mtoto uliweza kuonekana ama ukimpeleka yule mshukiwa mkuu kwenye eneo la kuabiri magari. Achich maduong' ewi tim ma coach mar lodho wang' nyathi ma jahigni 3 Kisii ogeng' ne odang'ech bang' chopedo. Tuko kwa gizani kama wengine tu, lakini hatutaki kuspekulate. Dereba mar safari rally Asad Khan oiki ka familia mare koro ywago ratiro ewi monj manyocho monj go wuorgi no. Forever for the union makes us strong. Manyiso ni dwe mar achiel ka dakteche obedo maonge osiptende. Lakteche obogo dhi ng'anyo e chak higa manyien bang' piny owacho rem chopo kare winjruok mane giketo e kindgi. Warwakini machiegni nyakoro mga juang e chenro ni bedi kodwa are chakruok nyagi ko kabindi nya tudri kodwa wagoye mbaka kodi diambo makauono kabenda ng'eni thothgi kaka ne bati wacho cha osechako weche go mag sikuku. Sani joma nyocha neno Ramogi TV e boma moko kuom gi koro neno Ramogi TV ka gintiere dala bang' ng'iyo TV madongo dongo ma gidhi godo kaluo ga ginyiso nyadhi mar dak Nairobi. De sani yweyo gi nyikwagi kabende ntiere jok ma ok ong'ere nyisi ni mimi kazini yako. Ma owadu mar minasi. Sani en sang'eruok. Para mwigonwa mbaka kanyo ahinya to kutude gi magi moe kuni odhiambo makauono. Nyinga Lydia Okeo. Nyinga en George Bati nyakora mogi jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo. Wachako kod mago motenre kod weche mag manyo ratiro ne rawera manyicha ne otimne tim magalagala gwenge ma Kisii. Obila mago kwach kich ogeng'o ne achich maduong' ewi monj manyocha omonjo go nyathi ma jahigni 3 e kaunti ma Kisii kendo ma ogolo wang'e. Alex Ochogo ne omaki kendo ma otere doho ka ichich ni en gi ng'eyo kaka nyathino manyinge Junior Sagini nyocha ne omonji ma olodh wengene oko. Sechego go nyakoro mga juang minod Junior Sagini bende pod ni lweto obila manyo omake nyoro kitude gi ketho mar juang'o wuode no. Jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno ni kod ler. E okinyi makawuono chieng' wuok tich, obila katudore gi apisas mag okwach kich ne omolo gi Alex Maina Ochogo e doho ma Kisii. Ochogo ma jahigni 26 en achich maduong' ewi tim ma koch mar thicho oko wang' nyathi ma jahigni 3 chieng' tich adek juma mokalo. E kwayo margi, apisas mag okwach kich ne okwayo doho mondo mi med geng'o ne achijno e tesend obila mar Yoma kuom ndalo 5 ka nonro pod dhi nyime. Inasemekana pia kwamba wewe na pamoja na wengine ambao hawako mbele ya koti mnashukiwa kwamba ni nyinyi mlikuwa wa mwisho kabla ya tukio hili kuweza kujulikana. Sababu hizo wanaomba siku 5 ili uweze kuwasaidia maafisa ambao wanachunguza kesi hii katika uchunguzi na uweze kuwasaidia kujua wale wengine walipo. Neno majo tim nonro ochiwo ne doho oyango ni e otieno achiel no manyocha ondhi kendo olodh wang' Sagini. Ochogo nyocha okowo min mare dhi idho gari e tesend nyamburko ma Kisii. Min gi no en achiel kuom achije e ibura no. A part of what is on record, the skeleton file that is already prepared, clearly indicates that he is the one who is quoted one of the key suspects, who is a wife to the mother to the rest for the near to a bus station, and then will subsequently travel to Nairobi. Ruoth Mike Ruma Alois Nachieo bende osedwaro ni familia duto mar Sagini dadho gi kod obila. Ochogo ma ne oweyo skul ka jaklas 5 ong'e ahinya kaka rawera ma ohero yedhe ma mero ji. Nyaka sani
Apedha pod dhi nyime ne min Ochogo ma ichich ni ne oringo pondo e kar dak ma Kasarani e buore Nairobi. Komachielo min Junior Sagini ma bende nyomaki ne ketho mar jwang'o nyathine no kendo chiwo ripot ma ogwenyore. Ne obila odaro kigole tesend obila manyanchwa kendo tere Rioma kama pod ogeng'ne. E hospital ma Kisii, Sagini nenore ka medo yudo nafu. Kata kamano pod yangore ni obro mana bedo e hospital kanyo kaluwore gi chal mar dalagi e kinde ni. Kata bedo ni obila ma kaunti ma Kisii nondhiyo Ochogo kaluwore kod kes mane Sagini ogol godo wengege duto ariyo oko. Obila pod dhi nyime kod apedha mager maneno ni jogo duto mane otimo timno okawnegi atua mager kendo maggi machwal gi mbele do. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Puro medo kwayo chang mapiyo ne rawera no ka bende obila bende pod gi pak kuom medo kolo moko kuom jogo ma ichich goro ni pon kanong'eyo wach ni. En wach malicha ahinya nyathi ma jahigni 3 kende kata kamano wageno ratiro mare ibiro yudo wach ni jokani goyo mbaka kanyo ka jogweng' no wacho ni anyuola ne wacho ne gikia ka gidwa nyiso nyathi ni koro wenge ne onge nikech osiko wacho ni ogol ne gima ni wang'e no mondo nyal neno. Wach ma mulo chuny jonyuol nyako Ramogi jok ma bende ong'eyo let mar nyodo. Wawere kod mano wayudo ni jariemb geche mag Safari Rally Asad Khan manyoro wito ngimane e kar od thieth ma Avenue e boma ma Nairobi oiki e kar iko ringre ma Kariakoo bore Nairobi. Asad nyocha oringo e kar od thieth ka chunye gudo tok yudo hinyruok marach e gino ma korichich godo ni ne gwandruok owuok e kinde kod osiepne mabende en jariemb geche Safari Rally Magazine Wahome ka familia mar Asad koro ywago adieri e wi tho wuodgi no. Wycliffe Oko ni waler mathoth. E kar iko ringre ma Kariakoo anyuola kod osiepene oyuoro mar kowe yweyo jariemb Safari Rally Asad Khan kokalo e kit timbe din mar Islam. Khan manyoro wito ngimane kar sa odhiambo tok bedo e od thieth kuom kinde mar juma achiel ne oyudo hinyruok mapok oyang ler mare gino ma koro itudo gi osiepne manyako nyadendi Magazine Wahome. Kaluwore kod obila Magazine ma bende en jariemb geche Safari Rally ichich godo ni ne obedo gi lweny gi osiepne Khan motelo ne hinyruok mare mane omiyo oring kode nyaka e kar od thieth ma Nairobi. Magazine ne odonjne gi ketho mar goyo kendo inyo Asad e nyim doho ma Kibra kendo bang'e no ne owe thuolo gi rambun mar omenda maromo gana 100. Wahome kokalo kuom okil mare korka kore okwedo kethono ka owacho ni en owuone ma oruch ratiche ka nono gino momiyo okete achich e burano. Asad ne oyudo hinyruok marach e dende kendo wito remo mathoth gino manyalo bedo ni ne okelo tho mare. Kaluwore gi maling'ling mar obila nyadendi Magazine ma jahigni 26 no inyalo biro lokne keth mane odonjne godo kowuok e goyo kendo hinyo mosenindo nyaka mano mar nek ponono ni ogai mar jomin buche biro puodho kwayono. Ringre mosenindo Asad ne otimne bero e kar od thieth ma Avenue kaka yorno mar dwaro ng'eyo adieri e wi tho mare ka nonro ma ohiyo yango ni ler mar tiende ne ong'adi gi gino mabith ka wiye bende nyiso adhonde. Lakteche olero ni nonro mar duoko mar berogo biro wuok e jumbe 2 mabiro. Familia mar mosenindo yango ni gin kod geno e lwet obila ma giwacho ni dhi nyime gi timo nonro e wi tho wuodgi ma jahigni 50 no. Tungependa tupate kwa madaktari yale yametendeka na polisi wakufanya uchunguzi yao. Kuna majirani, kuna maaskari, watawahoji wataweza kupata zaidi. Obila kod doho ema koro biro bedo gi ting' mar kunyo adieri e wi tho mar Asad Khan ka osiepne ma nyadendi Magazine Wahome to ibiro winj buche kendo tarik 12 dwe mar achiel higa manyien. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Nyakoro mwekwang'yo mago motudre kod wechego mag thieth riwruok mar lakteche KMPDU obwogo dhi ng'anye chak dwe mar achiel higa manyien poni piny owacho mamalo kod mag counties ok bichopo kare winjruok mane gikete kokgi higa mar 2017. Lakteche ywak ni winjruok margi pok okete atim higni buora bang' kane giketo winjruok e higa mar 2017. Yuitho Mondi miyo waler mathoth. Riwruok mar lakteche KMPDU omiyo piny owacho mamalo kod mag counties ndalo matine 30 mondo migitim lalruok e wi weche mane gichwe kogno higa 2017. Weche gi oriwo ndiko lakteche mapok ondiki, ndiko lakteche matiyo yor orak kaka lakteche maongirore, medo lakteche osara e kinde mamoko.
Poni piny owacho kochopo winjruok gi kaka ne gichwe kokgi, jagoro maduong' mar riwruogno koni gibiro bago ng'anyo maduong' chakre dwe mar achiel higa manyien. To owacho ni CBA mano obedo KTCI 2017 en gima duong' nimar nong'iyo kaka dakteche nyalo chul, nong'iyo mondo dakteche ondiki obedo osiptal mondo thiedh ji, nong'iyo kaka dakteche nyalo pando ngazi kaka dwarore, to kendo nong'iyo kaka osiptende nyalo bedo gi yedhe gi gik moko mag tich. To wadhi golo notice mar dhi gomo koro. Manyiso ni dwe mar achiel ka dakteche obedo maonge osiptende te. Koro ka dakteche odhi e gomo, ok en dakteche mogomo, en sirikal ma ogomo, mar wasemiyo gi notice moromo mar winjruok. Jalup jakom mar riwruog Governors Mohamed Abdullahi mane twak kod jofwambo kata kamano oluoko nying Governors ewi seyo ma iluoyo negi. Okoni gin giikore mar twak kod lakteche, mak mana ni piny owacho mamalo nyaka chiw omenda mabiro konyo e ndiko kod chulo laktechego kaka winjruok ma higa 2017 dwaro. Part of why we are asking Treasury to ensure that counties receive their monies and disbursement happens on time is so that we can pay our workers on time. And for all counties, the healthcare workers constitute a big percentage of our workers and they deliver a very critical service. So timely payment of their dues, their allowances is an issue. Davji kata kamano, okoni piny owacho ni kod omenda, gik magimiyo pek mapok giyiero. Thieth okoni onengo bed gigo ma imiyo pek moloyo gik moko duto. Omenda odhuro Kenya ka, to omenda dhiye gima dwarore. Sama en gomenda mar gero yo, mar gero gik moko, jomigero ne yo gino bende gi ngima. Koro ni healthcare omi priority mana ko mi gik moko. To gigo miyo kama priority kan tiere wach koketo interest mar jopiny mbele emoketo ni. Nimar sama wacho omenda onge to ji tho. Omenda kore kano ne ng'a. Higa mar 2020 riwruok mar lakteche ne otero ng'ur margi e doho mar sundo piny owacho mondo ketie tim winjruok gi. Doho e dwe mar 10 higa mar 2021 ne ogolo chik mondo mi piny owacho chop dwaro mar lakteche, mak mana ni nyaka sani magi pok oketie tim. Solidarity forever. Judith Omondi, Ramogi TV. Kowuok e mago mag dakteche gi dwaro margi mar dhi e ng'anyo, koro wang'eni to governors to wachang'o e weche mag omenda madhi ne piny owacho mag counties. Governors ma pacho ka ochako golo ywak gi kendo e midhiero mar nok mar omenda mawuok e piny owacho mamalo kadonjo ne agulu mar county. Governors go ywak negi bandho sirikal ma ok tin ne shillings bilion 77 higani kende. Kaka jafumbo mar Walter Nyambaga lero, governors wacho ni gidwa ni med gi atamalo 25 pok mar omenda ma piny owacho chwalo ne piny owacho mag counties. Duol mochung' ne tayo pok mag omenda madhi ne counties ma pacho ka CRA nyocho chwalo paro mar dwaro jiwo pok ne counties go nyaka shillings bilion 407 koriw, okang' makata kamano chalo ka gimoko moro governors mawacho ni medruok mar atamalo 10 okoromogi. Dwaro mar governors go en ni nyaka chwal ne gi pok nyaka shillings bilion 425, mano ma en medruok mar atamalo 25 kipimo gi mano ma giyudo sani ma en bilion 370. It has come to the attention of the council through a letter dated 16th of December 2022 from the CRA, notifying the council of its final recommendation of the county equitable share of revenue being 407 billion shillings for the financial year 2023-24. This is merely a 10% increase from the current allocation of Kenya shillings 370 billion to the county governments. The council rejects this figure. Duol no sondo piny owacho mondo chwal negi omenda mag counties ka gikoni counties okwamo kod gope kata chulo jotije bende ok nyalre e kinde mathoth mag ji dwaro omenda mag tayo chenro mag e kinde nyasi magiko iga. A few counties have received money for October, no county has received money for November, and no county has received money for December. We have staff. Just like national government has staff, counties have staff. It is now holiday season. They need to go home, with their families and so on. And so there cannot be any logical reason why we haven't received monies. Maromo counties 23 mosedo pok mar omenda kama romo 24
to pod rita gucho omenda mondo tim kare. I think that is not acceptable because most of the monies which are held in the CRF accounts are committed funds. So what we want Treasury to do is to release the monies out to counties as per the schedule. Nondo mochiw kod riwruok mar governors maromo shillings bilion 77.78 magi bandho piny owacho mamalo e higani mar 2022. E kwano omenda no maromo shillings bilion 16.73 e gin mago mowinjore ochwal ne counties 24 e kaka gowi mar dwe mar 10 e ka shillings bilion 31.47 ibandho gi counties 47 e kaka gowi mar dwe mar 11 e ka counties bende dwaro ni nyaka chwal ne gi omenda maromo bilion 29.6 ma en gowi mar dwe mar 12 higani. Riwruok mar governors koro dhi nyime kod sundo piny owacho mamalo mondo ochwal ne gi omenda mano machopo ne counties mar neno ni tijigi odhi kare. E governors okoni piny owacho mamalo tem matek mar chwal ne gi omenda ne aguch counties kapok chenro margi okethore. So timely payment of their dues, their allowances is an issue. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wang'iyo mago nyakoro mgaji wang' wadhi nyaka kaunti ma Meru kama gavana wa Meru Kawira Mwangaza oketo geno kuom od bura mar Senate ne gibiro rese bang' jo od bura ma Meru thiche oko e apis. Od bura mar Senate kiny bedo gi romo moyiedhi mar lalruok kendo twak wi dwaro mar od bura ma Meru mondo thi choko Kawira e tich. Riwruok mar governors to kwa Senate mondo mi otim nonro makare mano ma ok binindo nyakonchiel. Bang' thiche oko mar apisi gi MCS ma county ma Meru, Gavana Kawira Mwangaza koro geno ni nitiere lwet senators machako twak margi odiochieng' makiny e wi ka bende MCS go ni kod neno moromo mar thiche oko gavana e kom. Gavana Kawira Mwangaza inyalo chung'ne kod okil mare kata chopo kende owuon e nyim jood bura mag Senate e kinde twak makamano poni oyiero mar timo kamano. E kinde mag dhi twak, od bura mar Senate nyalo yiero komiti mar senators 11 kata chwalo lipodno mondo gitwage gi jood bura mag senators duto. Poni giyiero komiti mar senators 11, komiti no biro nono matut lipot ma ochwal kod MCS ma Meru kendo chwalo lipodgi e wigi mag yudo. Jood bura mag county ma Meru seyo Mwangaza kuom nyiso achaya ne MCS tiyo marach ga pisi mare koting'o rem luwo chike mag ndiko ji e tich, wuondo moko kuom jopiny ne ondik gi e tich to gionge kind jotich ma ichulo kod county no e kind seyo mamoko. Ka odong' mana seche manok to Senate chako twak e wi wach Kawira Mwangaza, governors okwayo jood bura mag Senate mondo mi oluw chike mar yango adier e wi seyo moket kuom Mwangaza. We implore upon the Senate to be guided by the rule of law and the jurisprudence set by the honorable courts on the threshold for removal of a governor. The Senate also needs to take into account the peculiar facts and the circumstances of the case. Giwuoro sigu ma osebede kind Mwangaza kod MCS dweche 4 kende to kiyiero ka gikoni Mwangaza poko keto kata mana lai duto mag tich mar tayo piny owacho mare. The governor has been in office for a period of 4 months only, and to date she has not yet been fully able to set up her government. We urge the Senate to consider enacting a legislation that will regulate the relationship between the county assemblies and the executive. The law should also provide for timelines within which an impeachment motion can be introduced in the assemblies that mirrors the procedure for recall under the Elections Act. E kinde romo mane gibago gavana mar county ma Homa Bay Gladys Wanga dwaro mondo ket chik mayango ndalo ma governors nyaka tieki apisi kapok MCS ochwalo dwaro mora mora mar thichogi oko mana kako ketne jood bura. Laws governing recalling of MPs, for example, it says that you cannot recall an MP before 12 months, before 1 year has ended, and you can't also recall an MP in the last 1 year to election. So you have just the 3 years in between. So this is what we're also saying as governors. Can there be a law that governs within which period you can reasonably have been said to have had, broken the law to the extent of impeachment? When they say gross violation of the Constitution, what are those thresholds and how do you measure them before you actually proceed? Bang' yudo lipot manyiso ng'ur ma MCS ma Meru nigo e wi Mwangaza, ting' koro dong' ne od bura mar Senate mar yango kaka Kawira Mwangaza ler kata en kod chilo manyalo miyo thiche oko. Magi timore kinde mar riwruok mar okinde ma wakeni e pacho ka FIDA to koro chiwore
mar bedo jothek ewi ywaruok manitiere kinde Mwangaza kod MCS ma kaunti ma Meru. E ote mare, tend FIDA oyango midhiero ma osebedo e kind kweth ariyogo kendo yango ni ber mondo mi duok winjruok e yor thek. Koramoga Juang, bati nyalo paro kane timo achiel kuom singruoge manochiwnen mar Hustler Fund. Dende kanyo ni ji nue to ji endeleze. To jopiny bende nojiw bang' kanyo seyange ni kawe uru ma omenda maru mar mondo ukonyru godo yore mopogore opogore. Nondo nyiso noganda kawe. Ikawe mar adiera. Nyakoromogi report mogol gi piny owacho kokalo kuom migawo mar ohala kod riwruoge mag saga nyiso ni counties ma Kaluo gin moko kuom counties motelo e kawo hola mar Hustler Fund. Jatend migawo mar ohala kod riwruoge mag saga Simon Cheluguyo nyiso mor mare ni thoth oganda jo Kenya orwako aguch hola no komedo jiwo oganda jo Kenya mondo ti kode e nyayo dongruok margi. Ndalo 19 nyaka ne keta yanga guch hola mar Hustler Fund. Jatend migawo mar ohala kod riwruoge mag saga Simon Chelugui owacho ni kidieny mar 2 mar hola no ibiro keta yanga dwe mar 2 higa manyien. Omenda mibiro yawne grube mag chama kod riwruoge mamoko kokalo kuom riwruoge saga kata sako. The Hustler Fund has 4 products, namely personal loans, micro business, SMEs, and startup loans targeting various segments of the population. The starter bill is an opportunity that will give all young graduates with great ideas an opportunity to grow their business. Nyaka ethuolone piny owacho lero ni osechiwo omenda maromo bilion 9.5 ne oganda jo Kenya. Ka bilion 2.6 oseduoki, malo milion 470 oseketi aguch kungo ka jo Kenya milion 2.6 osenuore ka hola no. In Nairobi 1,413,118. In Kisumu 303,284. In Oimore 246,512. In Kakamega 427,917, to name just but a few. Bang' piny owacho mar Kenya Kwanza ka hotelo ma Pachuka ne gichiwo report ni kiropo omenda ma Pachuka ne giyudo kaninono ka penjo maduong' en ni omenda mar Hustler Fund to nogol kure to be otenre kod chike ma Pachuka. Treasury is the right institution to respond to the sources, because us as a ministry we make requests to fund our programs, to fund our activities. We published through Treasury the regulations to establish this fund. We went through parliamentary approval first through the delegated legislation, and later the regulations were tabled before the full house and was approved just before we launched the product on 30th. Bok mane moko kuom oganda ni gone en mano mane liekore ni biro tweyogi. Ponono ne girem duoko omenda, wach ma jatend migawo no kwero kowacho ni omenda ni ichiwo gi chuny ler kendo owinjo jo Kenya duoke ma okologi. There are no collateral and it's based on trust. It is based on the government has taken a risk on all Kenyan hustlers, and it is up to individual Kenyans to rise up and honor this and this relationship, because you have an opportunity to grow your borrowing capacity from that lowest 500 shillings to 50,000. Hola mar Hustler Fund na chiel kuom singo mane kweth mar Kenya Kwanza osingo ne jo Kenya ponono ne giyudo telo ma Pachuka. Penjo maduong' en ni omenda ni bende oganda tiyo kode e yore mag ohala. Lydia Okeo, Ramogi TV. Koramoga kiani bendi se kawe nyiswa pachi to kikawe tikawe time nado. Ndiye janeno moro ka iluongo ni Okila Loch ma Jakiranda wacho ni anaseka Hustler Fund kenda senuorae. Nyatacho kani siku kochopo. Dwa ng'iyo gimoro na winjo ka tem moro biro ne. Jo asego ok dhi marach badi. Aneno ka joma bende maber. Ikawe. Jo Migori be kedo kode. Jo Kisumu be kamano. Siaba pa ni yuaye. Koro en na kawe to tim kode gimoro ma koto pono duong' dhodi ni duoke. Bera riembe inyiedo ka ji ng'iyo rangach. Wabed mabor gi wacha ahinya moro ka aneno ka janeno ka naluong nyinge. Ke samoro nyabedo inyamanye. Wacho kanyo ni en ma pesa Hustler Fund ni oyuego wang'e.
Biba gopi wange kotenre gi yiero mokalo ne pod koro gogo pole. Chieng' me wuon dhiang' biro manyo dere. Bende ni duok mana penjo koro kikawe king'ado ni kawe to kawe mar timo gimoro mipani nyalo mi duoke. Taro kaka bende jatend migawo mar weche go mag sago wacho kanyo ni ko iti mana gi wiyi. Wacho no chiwe gi chuny maler in bende ko duoke mana gi chuny maler ka nyake seche gi to onge chik mora mora maketo kata kaluwo gi chike mapacho ka makoro bende chuna ahinya. Kata kamano wacho ni kar chuny maler kaka nomi gondo e kake duoke. Ndiko maru kwa Ramogi moro wa kendo nyiso ni adieri wantiere kodu kendo un bende un kodwa. Karo Serena Nyaboro wacho ni Mosna Lydia jo Nairobi opongo dala sani geche madongo donjo. Akia gima gin mag haya koso gin ma ong'iew Nairobi ka ji duogo. Sani to okochuno tekni gari nitie. Tekni gari nitie. Kidwa dhi e chiro ni wuod ng'ane koa to kowi mayom. Kata ne en haya to podo ringa. Podo ringa. Min Belinda mar Kisendo wacho ni kauru mos na kanyo an wach nyathine ma podo mako dhoga. Super Waziri Lijo Dhiambo mano wuod Nyosingo mar Migori wacho ni poch gi pak no bila makisi kuom luwo gi chuny gi duto wach mar nyathino mar mako acheje ma itudo gi wacho mano Super Waziri mar Migori Lijo Dhiambo wuon lo. Neno kanyo ka Hilary wuod Nyakoyugi wacho ni Ramogi TV ka intiere Nyamaroka Nyakach. Wacho ni weche gi chopo makare kata kamano wach mar rawera mano mogolo wang'e no podo mako dhoge kendo mako gi kuyo mokalo chieng' riaka jako kise. Wacho kanyo ni ento okwayo ne rawera no chang mapiyo ka Maxwell Van Lack Tobias bende wacho ni entiere ndani kendo wacho ni gin kanyo gi John Orua. Otis Nyakwar Nyawade bende wacho kanyo ni en bende en sindo mwalo kendo sindo mwalo Ramogi Lerie mokalo girito mana weche go mag sikuku. Ka bende Samuel Oyugi Maseno Comrade wacho ni en bende entiere Oyugi kaka pile kendo entiere kodwa nyake gi. Koro Lex Odhiambo wacho ni koya Mombasa Nyali wach nyathino lit sana kendo sirikal mondo mikoro miye support kata sir mowinjore nikech wacho ni sani koro nyathino oseng'ol kendo en ng'ol moyude mane okochan kuom mano yudwa ni dakteche mondo bende koro oyud yo makore timone go hocho mondo mi obi oyiene sadier to sani to koro onge gi wang'e. Janeno moro paro ni osekalo mbele matin en mbelewa iluongo ni Mwalimu Evans Agayo wacho ni Ramogi TV antira mbira ler ndi to gima daher kwayo chon ni World Cup ma next time dwarore kele Ramogi TV World Cup mabiro ma 2026 dongi kele Ramogi TV mano kwayo mare vine mpesa Mariat kod Wilberforce Otieno wuoda North Kanyamkago mene neno Ramogi TV nyakwa Ramogi yeno mondo wakaw yweyo moko mogi kanyo pod wan gi mathoth ahinya makaw kidhi mabor tibiro yudo to mana kokalo Ramogi TV kapok wadhi yweyo no ng'isi ni wan gi mathoth koting'o mabiro ni. Tend County ma Migori okone jotich ne kik bed gi luore wi kweno madhi nyime. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Pungua. Nini naendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sahi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit na masongo madhi adhiya very good.
Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyako Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien kamoro ni jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki osingo kedo motegno gi timbe njore ma osebedo katimore e tong' mar kaunti ma Isiolo kod alwora mage. Kindiki osingo medo bila mako jolo makwan gi romo 350 mondo mi omed jiwo arita e gwengego. Noloso e limbe manotimo e gwenge mag Isiolo machiegni gi tong' mar kaunti no gi Samburu. Omako chung' motegno e wi ting' ma obila nego matiyo koda ka gige lweny magi e thiro njore ma okwako tong' mar Isiolo gi counties mamoko. Na kwa sababu tumewaonya muache hii tabia na amsikii. You have dared us. We are ready to engage with you. I am now directing the county security team together with the leadership and the command of the National Police Service to complete that process in the next 10 days. Tokwang'yo mago mag somo nyakoro mga juang duol mandiko jopuonje pacho ka TSC podorem duoko penjo duto manyocha idwane gi duoke e nyim komiti mar od bura marango chenro mag somo. Juma mokalo komiti no nyocha ne omiyo TSC thuolo mar dhi timo nonro kendo kelo duoko makare ewi ndiko mar jopuonj loko jopuonj kitero e gwenge maok girwako e kind weche mamoko. Apisas mag TSC ma ochopo e nyim komiti no kawuono kone kaka yo mar jiwo somo mar grade mar 7 gichiwo japuonj achiel ne klas ka klas e counties duto mapacho ka. Duono kata kamano ok ochiwo lere wi penjo mar gima omiyo ne ok gindiko jopuonj 6,000 ma kojolo mane owinjore ndiki tich e bwo budget mane oseket ne gitenge. Bende duol no medo thuolo kendo nyaka juma manyien mano mar chwalo report makamano. Distributed the vacancies for junior secondary based on the number of grade 7 classes in the country. Chair, there will be 30,550 grade 7 classes in the entire country. 30,350. Accordingly, the Commission has allocated 1 teacher per class for all the 30,550 grade 7 classes countrywide. The applications deadline has been extended from 10th of December to Friday, 23rd of December, as opposed to 19th, which was in the earlier advert. Interns who are supposed to be recruited, the 6,000 interns who are supposed to be recruited from June from June this year. Why did the TSC hold these 6,000 interns when the suffering and the gap in teaching is evident in all our counties? What we also did is that because there are some interns teachers who apply for PNP, we did therefore give them an opportunity. Those who will not have been taken, deemed to have a chance, so that after analysis of the reporting of the teachers, then they can also apply. Because recruitment of teachers
is not an event, it's a process. I don't find it sincere. Chair, the chair of TSC should own up that the commission was not ready to undertake the recruitment and they did not know what they are doing. Piny owacho ma pacho ka koro yango chenro mabiro kelo yot mar timo chudo mag jotije mag piny owacho. Chenro no ma osiri kod bengi mar piny ngima. Chenro ma kamano bende oyangi kod jatend migawo mochung' ne kit chwech kaachiel kod jotije mag piny owacho Aisha Jumwa. En chenro mageto tiyo gi lony manyasani e keto rekod kata nonro mar jotije sirkal e yor ler kendo mabiro miyo yore mag chudo mag osara kod chenro mamoko timore ma onge mibadhi. Jatend migawo mochung' ne kit chwech kaachiel kod jotije mag piny owacho Aisha Jumwa wacho ni giyango chenro makamano e kinde ma piny owacho keto okenge makare mag chwalo dongruok e yor lony manyasani. The launch of the upgraded ICT infrastructure has therefore come at a time when the government is promoting digitization of government processes, innovation and capacity building through what is being referred as to digital superhighway. I am therefore happy to preside over this occasion, whose main objective is to roll out the Unified Human Resource Management Information System and officially commission the upgraded Government Human Resource ICT infrastructure. Juma wacho ni chenro no midendo kaka Unified Human Resource System olose bu migawo mar jotije mag piny owacho ka otudore kod jokanyo maggi ka olero ni ma biro kelo yot mar ng'eyo kwan mag jotije mag piny owacho ma ichulo osara. Kanyaka sani kwan mag jotije 923 mag piny owacho osebed ka ichulo bilion 890 higa ka higa. Today marks the beginning of a journey that will transform the management of the human resource information across the public service, being enhancing availability and accessibility of information in the desired format and ensuring compliance and good corporate governance in human resource management practices. Ekinde romono Juma bende osingo ni migawo mare biro timo kar nyalo mare mar neno ni migepe duto matiyo e bwo migawo mar piny owacho ma osebedo ka tiyo kod yore manyachon e chude mag osara ochako tiyo kod lony manyasani. I therefore wish to reiterate that all public service organizations whose remuneration and benefits are payable directly from the consolidated fund or directly out of money provided by Parliament should migrate their HR and payroll data and embrace the unified HR system as communicated by the head of public service. The public service organizations include all ministries, departments, state corporations, government agencies, and counties government. Nyasi Maria Uchendo no mane obagi e kar tiegruok mar Kenya School of Government Nairobi osir kod bengi mar piny ngima, migawo mar omenda to kod migawo mochung' ne weche mag tudruok mag lony manyasani. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kodhi nyaka kaunti ma Migori, gavana ma Migori Ochila Yako wacho ni onge jatich mora mora ma igete yo marach e chenro mar kweno mar jotich ma ochakore kawuono e kaunti no. Ochilo mano wuoyo e kinde chakruok mar chenro no mar dhi kawo ndalo abich owacho ni kweno no en mar ng'eyo jotich mag kaunti ma Migori kaachiel kod ng'eyo migepe magitiye. E odiechieng' mokwongo mar chenro ni mar kwenogo mag jotich e kaunti ni ma Migori, jotijego mantie lemo ma jatend migawo, apisas madongo, directors, jokanyogo mag board mandiko jotije kaunti ni ma Migori kaachiel kod jotijego matiyo apisno mar gavana emano yawo pap. Jotije mamoko e kaunti ni ma Migori bende igeno ne dhi chopo e chenro ni mar kweno bende kod dhi nyime nyaka tarik 23 mar dweni. Wabiro kwanogi ne jo Migori County duto nikech jogo ema osuru margi chulo jotijgo. Mar ariyo, wabiro ng'iyo kaka jotichwa ma Migori County ka ne odonje tich. Wang'iyo mano mondo ka ne nitiere gimoro machendo e thuolo mokadho
to walos yore maler ma jok mabiro nikech kaunti to nyaka ndik ji. Gavana ma Migori Ochila Yako mane oriko wuoyo e kinde yawa yanga chendoni mar kweno ne owach ni chendoni koro ok geti jatich moro amora. Gima watimo ni ok en dondore gi ng'ato, watimo wach ni mondo warit pesa jo Migori County ma ichulo go jotich, watimo wach ni mondo jo Migori County matiyo obed gi chir ni ibro rit gi e bwo chik, gibed gi chir kendo gibed gi ng'eyo ni sirikal manyien odewogi. Kata kamano Chilo ni owacho ni jotich go manondike yo mok kare kaachiel kod tijego manyawawa to poni koro dhi oyudgi e kind chendoni mar kweno idhi kawnegi gi okang' mar chik. Watimo sani en ng'iyo ni omenda ma wachulo kaka osach kata mbalang' mar jotich ochul ne jotich adieri. Ok ochul ne jogo ma wachore ni tiyo to ok giti. Ok ochul ne jogo kata mano osewe tich kata mano tho. Kweno ma kamae ne otim e kind ten gavana machon Okoth Obado. Kata kamano gavana ma sani Ochilo wacho ni onge lipot moro amora ma oyudi opis ma bende koro nyiso duoko mar kwenogo. We are aware that a head count was carried out by the former governor or the former administration. We have been trying to get the report that was issued out of that exercise. We can't trace it. But it's our duty. We are a new administration. It is our duty to tell the public that we have 4,000 or 3,000 or 1,000 members of staff. Bang' kweno ni madhi kawo ndalo abich ma bende jotich mopogore opogore dhi chwalo obokgi idhi chwale migepe mopogore opogore ma oting'o migawo mar somo ma bende dhi ng'iyo obok mabende koro chwalgo ka gin mago madieri. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kora mugentula bende wakawo yo matin bati to kapok wayweyo aneno koganda medo ndiko. Judi Nyanaya wacho ni nitiere kodwa kata kamano wach nyathino lit sana kendo wacho ni koro ti wadhi gi nyithindo watingi wadhi kodgi e jua kali ka gibed makare. Kato Alisa Wino wacho ni en min Belinda Kisendo ni to pes Hustler Fund wacho ni wach ne otame nikech nokawo siling 600 to koduoke to duoko siling 601 giotonglo 84. Mano nyisi ni adier interest on piny. Kata kamano chako wacho ni no singi ni kaka medo kawe kaka limit ni medore kata kwan minyalo kawo to ywak ni no chako miyo mana 600 kende. To so ripo no duoke bang' ndalo 14 kich kanye bende. Kiduoke bang' ndalo 14 to nyiso ni ikalo ndalo mo ndalo to ne poko kadhi. Kawuono jatenda migawo riwruoge mag sago wacho kanyo ni nyaka ne kete ayanga ndalo pod chuo koro onge ng'ama osekalo. Okay. Keto mana wang'o mondo ang'e kako bro biro. Aneno kanyo ka Raymond Otieno, ka Raymond Diamond wacho kanyo yen bendo neno malera ahinya kendo entiere dala marudi Kopany okete mana kai sechegi ka bende wacho ni jorodi mor gi Ramogi TV wacho kamano. Raf Taf japicha wacho ni nyathi ma ogolo wang'e no wach ne lit mokalo chieng' riako jako kisane ni kanyo kendo. Vincent Zenith wacho ni entiere kodwa kae Kato Lewis Wuoda Wasiboda bende wacho ni en bende okete mana ka. Neno ka Bernardo Bina to nyiso wa ni entiere Abuja Nigeria en bende okete mana ka Ramogi TV. Mano koro oga ero kama na nyako mkete Ramogi TV ka ina Abuja Nigeria. Kendo inano yo makare anenu malera yenye ungilidia Eldoret Kamkunji akia pingu Ramogi TV longo ni Caroline Adhiambo wawacho kamano kasto kae ndi benitire engineer Rolex mano gwenge ma Migori kocho wacho ni Ramogi TV weche manyien ridore kendo molo mayom negi gimora ahinya gi kaka Ramogi TV mede kelo weche manyien ahinya kotende kuda gik matimore koting'o wach nyathi ma waluwo ka entie gwenge ma Kisii kocha. Kae ndi bende sauke mar osiri nyathi keneno malera ahinya kendo weche manyien bironwa makare sana kaka judge dwaro. Kasto pastor ilungo ni Reverend Jojo Yomba pat gweng mar Gembar Sauri bende neno Ramogi TV yo makare. Nyako Ramogi meduru manandiko nikech mano yo mabende wa dhi godo nyime yo makare. Kasto Evans Agaya japuonj wacho ni amos ne
ja sign language bende sama moso Lydia. Ja sign language eruka umosa nena. Haya, Collins Wood Joseph Aduol wacho ni en bende waneno Oimore yo makare kendo wacho Ramogi TV ler kanya dhianga water supply kanye ma intiere kendo wacho ni gineno chenro ni e yo mowinjore ahinya. Neno kanyo ka Maxwell Van Lack Maina bende wacho ni gin kanyo gi MCA mag gwenge John Orwa kendo wacho ni giduto gikete mana ka Ramogi TV ni ma e kanyo ma bende giyude weche go manyien. Neno ka bende Brian Abuya wacho kanyo ni ento ochich gi siling 500 michiwo gi Hustler Fund ko penjo ni owuoro gima dongruok kit dongruok ma 500 nyalo kelo. Wach ma bende noduok gi jatend migao no ko wacho ni 500 duong ne jabul bando kata jausa lot onyalo gerorego. Penjo mano wuok bende ni kichako timo ohala koro en pesa mane madhi yudo go license manyaka koro timo ohala. Gin weche ma pod igoyo mbaka bati kata kamano wageno ni duoko biro biro makare. Yeno mondo wakao yuege kanyo kimedo ndiko nwa tima mano jakinda ema kio nyakwa Ramogi dipo ka bende in bende Ramogi TV odhiale nyingi kang pok watiko weche manyien midhiambo makawuono mokwongo. Dani mondo mi amed paro ni kapok wadhi e yueyo ni wan gi mathoth ahinya koting'o mabiro ni. Piny owacho singo tudo teko mbui e chirni kod tesende nyamburko mapachoka. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Raundi atindi ko tigara botaka imanya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ine boli ga. Wazimba ta getunya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Na era roti. Ombogo tabwatire baga. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisa takitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kumere. Engera ege teacher egosori enyeke gima yaruliriko aseviu sasa bono. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiyeto ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. E kinde nyasi mar Christmas, wamedo dhialo hono mar Yesu. Ka wakelonu tugo mopogore opogore. Koro. Nikech en Christmas wakelo yien. Nyaka tuke mabiro moro nyithindo. Kwayas mawer mamit. Kod gik moko mabeyo beyo. Mana e Ramogi TV. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today.
Wadhi nyime nyaka Ramogi sirikal ma pacho ka osingo mar keto teko mbui mitiyo godo nono maonge chudo e chirni kod kuonde idho nyamburko mar 2025 e pacho ka e bwo chenro mar nyayo tiyo kod lony manyasani e ting'o malo yuto mar jokenya. Joyce Oduor miyo waler mathoth. E kinde chenro mar sidho ayanga teko mbui e chiro Manyeri, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni tudruok e yor lony manyasani biro konyo johala ma chirono e tudruok kod jonyiepo e yor mbui kendo biro ting'o malo yuto margi, wach manosir kod jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo. Huu mradi wa serikali wa free wifi kwa wafanyabiashara wetu hapa katika soko, watu ya 2NK na wale watu wako katika hii stage ya chini wanaweza kutumia WhatsApp, watumie internet bila malipo yoyote, ndio zile pesa wangetumia kwa hiyo malipo ya kununua bundles waongeze kwa biashara. Gachagua mane otelo ne chenro mar keto mbui e chirono owacho ni mano en lek ma sirikal ma pacho ka ni godo kata obedo ni gisani to uchumi ma pacho ka ok ber ahinya. Huu mpango wa serikali tunataka kuweka wifi katika soko na mastage 25,000 katika Jamhuri ya Kenya. Gisingo ni gibiro medo keto tudruok e yor mbui e sikunde, tesende mag obila kod kuonde mamoko mabiro konyo jopiny e yudo services mapiyo. Tumeanzia hapa Nyeri na tutapeleka Udhaya, tutapeleka Karatina, Mukurweini, huko Muiga, huko na Rumoro, mpaka kila mtu aingie kwa mtandao, kwa sababu siku hizi Kenya imebadilika, lazima ukuwe kwa mtandao ndio uweze kujua ni nini inaendelea. Kwa hivyo huu ni mpango wa serikali na vile tuliahidi nyinyi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ramogi moko kuom jorotenge modak e piny Amerka sani timo limbe pinje mopogore mani Afrika manono gundgi kamane giae kaachiel kod yango sigana mag sand manomiyo kweregi oyudre e piny Amerka. Gikoni sani kwan gi omedore malich mokalo e pinje maoko miyo gidwa ni piny owacho ket maino mar lombo gibiro timo limbe e pacho ka kaka yo achiel mar jiwo sekta mar limbe. Awinje sigana ni koya kuom jafwambo ma Mombasa George Aoko. Ohinga mar Fort Jesus manie kaunti ma Mombasa. Ma en achiel kuom kuonde masani welo mathoth time limbe mar winjo sigand sand mane moko kuom jorotenge kale higni manene. Kae ne ayudo kweth jorotenge modak e piny Amerka kobiro luondach sigandgi kaka ne kweregi ogole pacho ka kitero Amerka kuma jowagunda ne olokogi kaka wasumbni. Jogo kanyo ng'iyo kama jothurwa nikete piwangi manyochwere. Kanyo genano ne kama kaka jogene sandowa kagolo e pinywa maber to gitero kucho mondo wadhi nono. Now Kenya, this is my first time in Kenya. I have been to the Ivory Coast, I've been to Senegal and to Ghana, but this is my first time in Kenya. I love Kenya. I feel the spirit here. Nick Ogutu manja Kenya modak Amerika tayo chenro mar safari yangu mageto tero jorotenge mani Amerika e pinje Afrika mar winjo sigandgi kod gundgi. Jorotenge mantiere oko mar Afrika ng'eny moingo jorotenge man ka. To jorotenge ntiere modak Amerika ma tiyo gi pesa mang'eny ka ginyiewo gik machal kaka mtokni, ka ginyiewo gik machal kaka lewni, ginyiewo gik machal kaka chiemo, ginyiewo gik mang'eny mana kaka dhano nigi dwarone. To gik ma gidwarogo ni e piny Kenya ka. To sirikal marwa pok oketo maino kuom ng'eyo ni to pesa ma jorotenge nitiere ga Amerika cha dong nyalo bire pinywa ka. Gikone gimor malich mokalo yuore pacho ka kendo litnegi kaka ne kweregi okale sand manomiyo gidong e piny Amerika nyaka chieng' kawuono ni. One thing I find unique too is the slow pace of Mombasa. I like it for one fact, majorly, maybe other facts, but it's like people are more relaxed. They take things gradually, you know, they are not impatient, and I do like that about the people of Kenya. Okoni dwaro nitiere mar piny Kenya jiwo limbe mag jorotenge manie pinje wasungu. Sirikandwa nyaka tima tek mondo wakel jogi. An ng'ata achiel ok tanga kel jo Amerika ka moro jorotenge kenda. Flights arrive right now with African Americans, mostly in Nairobi. Like you'll see like more than 200 or 300 of them are going to Zanzibar. You know why? Because Zanzibar and Tanzania has tried on the grand scale to promote the concept of the the ill things that happen about the slave market. So you see all these guys just go to Nairobi, they do the Masai Mara trip, and from there they go all the way back. Now they go to Zanzibar. So all this cash is going the other side, and we should try our best and try to promote our particular tourism part
on the part of the slavery. 10 Fort Jesus koni higa kahiga iyudo muom maromo shillings milion 80 ka kwan welo matimo limbe higa kahiga hao 290. Utakuta pia kuna historia kuhusu ukoloni. Waingereza walibadilisha hii ngome ikawa ni kama gereza ya kwanza, lakini kabla ya hapo walikuwa wakijaribu kusitisha zile biashara za utumwa, slave trade. Kwa hivyo katika mipango hiyo wakija kutembea hapa wataona maonyesho mengi kuhusu mambo haya. Fort Jesus ma en achiel kuom kuonde masani thoth welo time limbe ka jogo manie sekta mar limbe ni kod geno ne wang'ni thoth welo dhi timo limbe pacho ka to chutho kaluwore gi kwe masani nitiere. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jang'wech ma Kenya Mark Otieno omikum bang' tiyo gi yedhe mamedo teko. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Donge na wacha ni mondo loko tese go nyinga. Ang'o matimore? Ya oshirada, abena kia gimano timore. Opak Road. Ani longani Sarah Brenda. Mono mi uduenda ni kaka skiza turmari. Dimana *860 418 # Toparie Ramogi TV en yaot mar jower duto. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Machiegni inya kwaramoga jonge weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Jang'wech mar ng'ula maringo ng'we mag puth njiri mar mita 100 makotieno gikone to omikum mar higni 2 bang' yudore ni ne otiyo kod yedhe majing'ol del mogo kum giriwruok mar ng'weche piny mangima. Kum mare odwok chien kendo biro chakore dwe mar 7 higa mar 2021. Otieno mane ochungi giriwruok matayo ng'weche piny mangima noyudo kum mare mana kodong' ndalo achiel to piem e tuke mag Olympics kakoro okume kuom higni 2 kopogore gi paro mane wachore ni ne onyalo yudo kuma mar higni 4 ma oluore kod neno mane ochiwo e mbele riwruogno konolero ni ne ok ong'eyo ni chiemo mane ochamo noting'o kwiri mogo kum. Duol mane rango bura mare nowacho ni jatugono ne onge kod dwaro mar tiyo gi yedhe mogo kum makoro miyo gimiye mana kuma mar higni 2 kende. Alice Jepkeboi kaachiel gi Johnston Kibet Mayo bende oyudo kuma mar higni 3 ng'ato ka ng'ato.
Tim mar Kisumu County e joloch tuke mag Inter-Cities Boxing Tournament mane obagi County Masiaya banga choko points 26 kilogi gi tim mawuok e County Masiaya mane oyudo points 20. Tukegi mane obagi kanisa mar Holy Cross Catholic Church noyo bende timbe mawuok e counties mag Homa Bay kaachiel gi Vihiga mane otieko thuolo mar 3 kod 4 kaluwore. Kano wuoyo e seche mag chiwo mich, director mar riwruok matayo tuke mag adhong pachoka Albert Matito nokwayo tend counties mondo ochiw sir moromo ne timbe mawuok e counties kama en yorno mar chiwo thuolo ne tije mosebedo manok ne jotugo. Joseph Chienga ma en kocha mar tim mawuok Siaya bende okwayo tend county ma Siaya mondo okony timno timo ikruok ne tuke ma higa manyien. Wangi serikali ma Kisumu, wangi boxing Kisumu nyaka nene, wachulo nyaka hall mar training. Wangi boxing ma Siaya ka kanyal ng'eyo ka ntiere coach ma Siaya iponi Siaya government miye pesa moro maana kiela lakini Kisumu kuma to kod Nairobi kuma ntiere o gikony wakwayo governors kata Kenya ni county government mar counties odonjire sports kawach boxing kende okber ka tugo kwadhi to wadhi kuom gino konyowa kendo ka tugo norumo kendo wadhi kuom maro no konyowa to tuke ma nyaka higarum gin karibu tuke ma dhi 10 koro kaka lendo biro tabro kao kalenda no wago budget tatero ni county marwa governor marwa ma county o James Boborengo mondo obione kaka nyalo konyowa. Tim mar Kenya odhi mbele kod duoko maber tuke mag tong il mudu matimore county ma Mombasa bang' tim Kenya medo midila mag gold, silver gi bronze. Lona Ubiro gi Lizana Dhiambo noyudo goldi odiochieng' ma kawuono ka jotugo mamoko Jen Kiarie, Triza Kinyanjui gi Eunice Wambugu noloyo midila mag silver. Tim Kenya osechwalo jotukgi e kidienje mamoko e thuolo mag finals mitugo odiochieng' ma kiny ka Kenya nyaka sani osekawo midila 30 mag goldi, 34 mag silver to kod 4 mag bronze ka tugono odonjo e odiochieng' mare mar 3. Piny mar Korea omako thuolo mar 2 ka nyaka sani giseyudo midila 4 mag goldi 2 mag bronze. Paraguay omako thuolo mar 3 gi goldi 3. Tuke mag catchball tielo mar 3 e county ma Nairobi nochakore ayanga okinyi ma kawuono e alap ma Moi Sports Center Indo Arena bure Nairobi. Tukegi oyo timbe 7 mawuok e counties mag Nairobi, Mombasa kaachiel gi Kakamega. Tim yowuoyi mar Umoja lolo tim mar Lusiolo set 2-0 mar 25 kuom 21 gi 25 kuom 20. E kidieny mar Wakeni tim mar Kakamega nolo set 2-0 mar 26 kuom 16 gi 25 gi kuom 21 gi tim mar Babadogo ka tim mar Umoja Fire Girls nolo Mombasa Lady sets 2-0 mar 25 kuom 20 gi 15 kuom 8. Johera mag adhula e piny mar Argentina nobago romo e chuny boma ma Buenos Aires bang' tim mar Argentina